Kinde mathoth iwacho ni uchumi mar Kenya nyalo bedo ni bedo dongore matin. Kata bedo ni uchumi odongore, tang'o miyo japiny tok fil, ang'o miyo japiny podi onge koda pesa e ofuke. Mak parono gi kanyo warwak Jaindi Kisero bende e twaka okinyi makawuono. Yawre Jaindi Kisero kendo machiegni twak mar okinyi makawuono. In korka kori nengo mar ngima sani koro higni 3 ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo e telo. Higni 3 gi osebedo yo machalo nade kwang'iyo ahinya to nengo mar ngima. Jatend piny William Ruto nosingonwa ni ndalo 100 mokwongo obobedo kodwoko piny kata ofuong'o nengo mar ngima. Ndalo olokore dweche olokore higni koro. Ing'eyo gima iluongo ni jolony mar uchumi ni. Migawo mar uchumi riambe tek. Wacho riambo tek. Kich nyalo wacho ni ji ni piny dhi maber. Ten gima giwinje ang'o? Iwinje dendi. Nikech ng'eane nengo mar transport. Midho go bas. Ng'eane nengo mar electricity. Stima kitiyogo. Ng'eane nengo mar mogo michamo. Ibiro yudo ka odhi malo kata osiko malo. Adieri joma wacho ni piny ne rach kane jaduong' Ruto donjo to wacho adieri. To higa 3 mosekalogi kipenjo ng'ato iwinja ng'e dendi. Eka kipenje kik wadonje gik miluongo ni statistics ma sirikal miyo ji. Uchumi kidwa ng'e ni chal nade tikawo king'ama dhi e supermarket ming'iepe tidhi kawo bill ni manitiyogo higni 3 mokaro ging'i gi nengo masani ekibiro ng'e ni to ang'o motimore. To jaduong' Odera owacho maber ni gima iluongo ni inflation ing'eni e kaka ipimogo ni gine chal nade, nengo dhi chal nade. Tibiro neno ka sani wan e 4.9 donge. 4.6. To ndalo ka ne wan kuma bor malo wachiegni mana 10. Koro nyalo kidhi gi ndike statistics tibiro neno ni piny bere. To ng'ama wacho ni nengo mar school fees cha. Ene mowinje dende. Cost of living en gima ng'ato winje go. Dende. To kata uchumi dhi maber kata uchumi dhi marach. En gima ji winje ofukgi. Mano ber gima iluongo ni economics kata uchumi ni. En ok ochuno ni wagol statistics moko madongo ng'is ji. Ipenja ng'ato ni winjo nade, chal ni nade kaka ni winjo higni 3 mokalo. Omiyo kaka jaduong' Odera wacho no. King'iyo report mar Ruto ibo nong' kuonde moko moyude max to gi kuonde moko oyude max. To ng'enyne an kaka kuma nene max no tin. Max tin nikech jopiny podi winje dendgi. Jopiny podi winje dendgi. Ng'eni ka ni poni ni dak e ndalo Kibaki. To neno kaka ohala ne timore. Nitiere kamoro ka miluongo ni Nairobi Stock Exchange. Kanyo kambi madwa omed tich, omed dongruok mar tije, inyalo dhi ole pesa kok dhi e bank nikech nengo bank to ni malo ahinya. Gima jo ochumi dendo ni corporate bonds. Kwane kembe madhi kucho mondo dhi ol pesa mondo timgo expansion. Ibiro ka onge e higni 3 kata higni 5 mosekalo. Ng'isi ni piny ok dhi maber. To kwane kembe be malando ni wadwa golo ji ang'o. Gima iluongo ni retrenchment. Wadwa riembo ji e tich. Ibiro neno kotimore nade komedore. Kwane kembe matimo gima ni profit warning. Ni higa cha ne waloso ohala makama. To kaka nene ni ok adhi loso ang'o. Kembe matimo profit warning medore ameda. Omiyo takuma diere